wechegi achiel ka bende wachako kod lipot kama Duma Mombasa koro weyo thuolo jaga bajet mathur ka Margaret Nyakango gi rambun mar $2 kata omenda maching mar 500,000 bang' chwale doho kitude kod ketho 4 mag yudo omenda e yor miganga. E bura mane ochwal ne jayal buche ma Mombasa Alexi Thuku, Nyakango ne odonjne kod ketho mar mayo Claudia Mweni Mutungi $29,000 e kind higa mar 2019 kod higa mar 2020. Nyakango bende itudo kod tayo riwruog saga moro maonge lesen e higa mar 2016 kata kamano okwedo ketho makamago. Odonjne kod ji mamoko 10 mane ok ochopo e doho e kinde winjo burano. Jodak e kaunti mas Isiolo okwayo piny owacho kaachiel kod riwruog